bende ing'ado osuru machalo kama. Tiende nang'o? Clovers mokwongo wacho 1.5%, adwaro wapar niya mbaka ni nowuok from 3% bodok nyaka 1.5%. Nikech giseneno the kind of position ma jopiny ne go kode. Mokwongo e wach tax mar udi. Gima nyaka wang'e, penjo ma nyaka wapenj en ni to be 1.5% en tax kose en savings. Nikech kiduoko penjo no to gimoro amora dhi make sense. Nikech kiwacho ni ji ni gol 1.5% mar pesa mari michamo, basto jotich ama employer mari ng'amundi kitich be ogol 1.5%, mondo ama yuto moro mondo o contribute to the iluonge ni housing fund. Housing fund ni biro miyi nafas mar yudo ot in a few years, biro miyi en mbaka ama strategy ma sirikal ok ogoyo e yo makare. Nikech ka en tax to kori kubed ni nyiso jopiny niya pesa ni ibiro tiyogo yudo ot, ama ibiro tiyogo kaka security, ama ibiro tiyogo. Sani needs mag jopiny en ang'o?